Mbele gi weche mag ohala ni kambi mar Kenya Airways oyudo lal maromo siling bilion 9.9 e thuolo mar dweche 6 mokwongo mar higani. Kambino wacho ni kata kamano lal no tin ka opim kod kinde machal kamano higa mokalo. Kiki wacho ni medruok e nengo mag modhi ema ne oduoko yuto mare chien. Ka bende luoro to pod nitie ni nengo mag modhi go pod bana bedo mani malo. Edwin Okoth nigi ler mar wachni. E dweche 6 mokwongo mag higa mokalo, Kenya Airways ma ong'ere kaka KQ ne oyudo lal mar siling bilion 11 gi milion 500. Mano tiende ni lal mane gilando chieng' tich adek en fuong'ruok mar 14%. Jatatije mar KQ Alan Kilavuka wacho ni kambino ne oyudo pek mogik kaluwore kod medruok e nengo modhi ndege kata Jet A1. To really have benefited from the volatility of the oil prices, we needed to have hedged in 2021 or 2022 because late hedging is extremely costly. So it is extremely expensive at the moment for us to get into a hedge. But obviously we are monitoring very closely to look for opportunities and positions for us to take up a fuel hedge. Owacho ni kao gol lal manokel kod medruok e nengo mar Jet A1, lal mar KQ dino dok piny ka siling bilion 3 gi milion 500 kende. Kata kamano, owacho ni geno nitie ni e higa mabiro, kambino biro medo timo maber kaluwore ni jowuoth medo duogo, kendo ndeke mag jowuoth mane giloko mondo chak ting'o osigo bende biro jiwo yuto margi. We are bullish that for the next 12 months, which is a period which we think we will have finished a significant portion of our restructuring process, you'll be able to see the movement, positive movement, particularly on cost reduction, efficiency, that we are working on extremely hard on.